Sirkal mamalo ok county, otim. Yeah, ma county otimo. But ibiro yudo ka wan gi gik moko mag dongruok e county ma Homa Bay malawo mana 38 kana kanya kwanogi ma sirikal mamalo ema timo, kata mana nyaka e gweng'wa sani ndara ma kanyo sirikal mamalo ema timo, ferry ma koro iloso mar, siri, mar gi public ferry sirikal mamalo ema timo, fish landing beach me owinjo bed ni igero Wakula sirikal mamalo ema timo. Koro an amiyi mana example me gweng'wa ni kuom higni 3 koro kwa weyo higni 9 kata higni 10 mane sirikal machielo cha otiye, ma bende king'iyo malong'o gima gitimo onge, tiyudo ka sirikal mamalo ema koro tiyo, to kendo koro sirikal mar loch gweng' koro ok tim gimoro nikech koro giringo e bwo dongruok ma sirikal mamalo timo ang'o? Timo. Manyiso ni wach mar mibadhi cha pod dhi mbele. Mano wa fault, wakawo makosa ne Senate kata senator, wakawo makosa ne MCA kata na ginene county assembly, gi jok ma koro tiyo executive miluongo ni CECs. Nikech gima timore sani king'iyo higni 12 mane en genowa ni county koro kelo loch machiegni kod jopiny. Adiera nitiere gik moko achiel ariyo minyalo kwano, to thothne gin mana jok ma koro ondikigo. To kanyo be miyudo ni ondikie ji excess. Koro county wacho ni pesa ma giyudo gitimo ang'o? Gichulo go mana msara. To ndik jok mage. An chakre minwa nyuola onge chieng' ma county government ma Homa Bay oseluonga ni mondo amigi e paro e weche mag computer kata weche mag IT. Taparo ni e Kenya ka kata e Africa ka kata e piny mangima nitiere kuonde miluonga mondo mi alosi e wach mar dongruok. Kata mana September ma koro biro ni adhi New York wuoyo e weche mag artificial intelligence e global round table. Koro ka gweng'wa ema Ok luongie. Ok nyal luonga mondo mi wapor e wachni. To pinje ma oko tiluonga, Ghana nyocha noluonga maporo weche mag dongruok kaluwore gi weche mag mbui. En pek ma waneno ni to jok mage ma giketo e ginene mag telo. To moloyo ok diang' awach ni koro piny koro okethore te. En gima pod nyalo bedo corrected ma wane. To higni 12 gi geno mane wan godo e weche mag county apani koro dok chien. Ineno kata ka jo county giwegi giringo gibiro mana State House, gibiro romo gi president mondo nikech pesa ma gichoko kaka king'eno Homa Bay, ing'e ni thoth rech madonjo ei Kenya kaka Lake Victoria nearly 60 or ginene 70 ata malo 60 kata 70 ya a Nyanza. Mano rech madonjo koa e inland waters. To mano pesa ma bende ichoko osuru dala kucho. To pesa no dhi kanye? Chiche wa te mine wa ka ijuogo. Mano pesa ma county government timo ang'o? Koro ok wanyal bedo abeda ni ni wan pod warito sirikal mamalo pok ooronwa pesa. To gimomiyo bende iyudo ka koro waywak ni sirikal mamalo pok ooronwa pesa nikech pesa mane wachoko ka moko baro donjo mana e ofuko thothne. Gima lichie moloyo, Joyce, en ni katieko my contribution en ni kata mana misara ma koro wawacho ni e county government ne jok matiyo e county kuond moko odeko dweche 3, dweche 2, to yudo county ma koro en up to date ni ochulo osara e wang' sa. Watim manyo. Onge.